Nyakorongo jwang dakika na paga boro tok sa chiel mar okinyi. Kamoro moro mintiere machiegni tok mar okinyi makawuono e chenro mar Rupenya. Okinyi makawuono nyakorongo jwang yinwa mar mondo mi wamul weche motenre kod sekta mano mar somo. Chotho midhiero mabende osbedo ka neno e sekta mano mar somo. Jopuonj mago mag mbalariany mabende gi dho ngere tiso kaka lecturers osbedo ka ng'anyo nyakorongo jwang mabende makoro en juma mar auchiel. Iwacho kanyo ni odiochieng' makawuono ken chieng' tarik 24 dwe mar 10. Jopuonje mago mag mbalariany osebedo ka ng'anyo kuom thuolo mano mar ndalo 38. E chakruok mar juma ni nyakorongo jwang nwaneno ka lecturers mago e mbalariany mar TUK Technical University of Kenya bende noriwore koda jowetegi e ng'anyo. Okang' makama nyakorongo jwang we jopuonjre mago mag mbalariany e okang' machal nade. Mane mbaka mabende odwaro goyo kotenre kod ng'anyo mabende osbedo ka thiro somo e mbalariany ma pacho ka. To parne kinde ma lecturers ng'anyo to mbalariany mamoko kaka mag jigiwe gi nyakorongo jwang ginto gidhi nyime koda sombe. Gimiyo kiny makawuono antiere koda jopuonjre mago mag mbalariany mago mag Kenyatta University kanyakla koda mbalariany mano mar Mount Kenya University. Yiene mar mondo mi harwak Steve Oduor mabende jatend jopuonjre mano mar Kenyatta University. Steve ka thuolo mar moso Nyikwaromoge. Moso Nyikwaromoge jwang ne oyawre. An gi nyinge iluonga ni Steve Oduor a mbalariany mar Kenyatta atimo puonja ni kamar 4. Erokamano ahinya. Kopogore gi Steve nyakorongo jwang bende wantiere koda jatend jopuonjre machielo mane mbalariany mar Kenyatta mano mong'ere kaka George Wise. Wise in bende ka thuolo mar moso Nyikwaromoge. Erokamano gi nyinga en George Wise atimo medical biochemistry e mbalariany mar Kenyatta University. Erokamano ahinya. Nyakorongo jwang bende noyudo thuolo makende mano mar bedo koda Ker Abich Kalos ma bende en jagoro maduong' e mbalariany mar jigiwegi Mount Kenya University. Kalos machiegni. Erokamano ng'ata. An nyinga en Ker kaka isewachono. Asomo kos mar IT weche mag yamo. Kendo ageno ni kogik dwe mar 12 nikech wan ok wang'any. Abiro chuo ogudu. Mondo koro isechake matek isekalon mang'wech. Koro wacho dun udhi nyime gi somo. Dwe mar 11 higa ni isidhi kondo. Adhi kawo ogudu. Yeah. Graduation dhi timore. Graduation dhi timore. Aya, congratulations. Kata kamano nyakorongo jwang aparo ni achaka negi Steve nango mosebedo ka dhi nyime nikech nyaka sani e kinde mabende lecturers osebedo ka nitiere strike. Awacho ni odiochieng' makawuono en ndalo mar 38. Nano kanyo ka jopuonjre mag mbalariany mopogore opogore bende nowuok oko mano mar riwore koda jopuonje mag mbalariany. Akene Kenyatta una achiel kuom jopuonjre moseriwore koda jopuonje mag koso nade. Nyalo mana miyo wachal kaka nitiere. Okay, erokamano ahinya. Anya wacho ni situation ma wan go e mbalariany sani ok en gima ber ahinya. Kendo wan kaka nyithindo sani koro wadonjo juma mar 7 kapok waneno jopuonjewa e classes. To motemo biro jopuonjewetegi lawo seriously. Mano nomiyo juma mokadho an kaka loch naluongo ng'anyo mondo wariwre wan kaka nyithindo wariwre gi jopuonjewa mondo wamany ratich tero puonjewa mondo jopuonjewa oduog e klas. To mano nokelo challenges kata midhiero mopogore opogore mochuno nyaka nomaka skul weno lawo rekoda nyithindo be koro moko ne bawach moko ne timore kama koro osekelo weche mang'eny ahinya. Kang'iyo kaka chal mar somo gi gik madhi mbele mbalariany sani ok en gima ber. Nyithindo mang'eny sani ka gin idol gidonje gik mopogore opogore timbe magala kabisa. Kendo anyalo wacho ni ka ber to skul kok jopuonj nyadok e skul machiegni mondo mi skul ogolnwa barua morwa nyithindo odho bed gi jonyuolwa dala nikech kwa bed around school ka wan idol timbe magala dhi mbele. Erokamano. Aken kacho ni nomaki kete mang'o nomaki ka nitiere riwruok gi jopuonje mago mag mbalariany ng'anyo kuom sama kinyalo mana miyowa picha. Wan kaka students no bedo frustrated. 7 weeks without learning, 7 weeks without attending our lecture classes. Nen kelo midhiero mang'eny. Koro miyo wan kaka jatend jopuonje KU kachacha naluongo ng'anyo mar join lecturers why strike. To mano nomiyo skul opogore koda e paro. Kendo miyo nyaka DCI nodonjore koda kendo koro ne manya matek kabisa. Koro nakwaya kata from the school administration nyaka to the National Intelligence Service mosebedo ka lawre koda. Wana frustrated. Wambe wana kaka the same frustration man lecturers wakadhe. The same frustration wana ka nyithindo ma jonyuol gi ochulo ne fee mondo bede classes osom. To ko onge classes wan ke jonyuolwa gin jonyuol ma gionge nyalo kabisa. Iyudo ka mondo mi kwa mogo ikwa rent ikwa kaka nyalo dak e school for 7 weeks without learning waneno ka en gima waste wa kabisa. Koro mano nomiyo nyithindo kana luongo ng'anyo gino wuok mang'eny thikaror kachacha mondo mi gi demand right mar lecturers. To mano nomiyo school koro neno ni wadonjore e gimoko marwa but wambe wakadhe e challenges gi. Wise
wasi mtiere skul achiel koda Steve mano Kenyatta University. Inyalo mana miyo chal mano mar ng'anyo kata mana mar ng'anyo mar lecturers kaka osebedo ka thiro somo e mbalariany mano mar Kenyatta. Kadi jopuonjre pod nitiere hostels koso en ang'o ma osebedo ka dhi mbele? Erokamano. Mokwongo kaka yawacho tiegra e weche yedhe. To mar ariyo, Kenyatta University en mbalariany moting'o nyithindo moingo 80,000. To the number riwruok mar joma puonjowa gi mong'ere gi dhongere kaka KUSU kod UASU gi machielo mar Kothedhia. Magi gin riwruoge madongo ma kuma koro wachope ni the total number mag joma tiegowa mago lecturers en mana 14,000. Ma namba matin moloyo e public university. To mbalariany mag ji giwegi gin mana 29. To mbalariany motelne gi sirkal gin mbalariany 39. Omiyo okane reason moramora, sababu moramora mamiyo sirkal koso chulo joma puonjowa gi. Kidok e skul kacha, sani hostels nyithindo mobet kuno gima gitimo onge. Sani kaka gokinyi sani yudo ni moko nowuok kata gotieno. Kawuono en tich abich, ting'e tich abich gi mbalariany onge nyathi moramora ma sani obet e skul. Koro mgomono, ng'anyono en ng'anyo moro ma omiyo kumoramora ma wantie wan frustrated kaka loch nowacho cha. Nikech in a week e juma adhiga practicals ndalo ariyo. Mano tich ariyo gi tich ang'wen. To practical ka seche ma wabete gin 4 hours. Koro sani kaka ng'anyo onge ni for 7 weeks I've lost asewito almost 56 hours. Recovering these hours okay gima yot. To machielo mano nyiso ni semester ni okethore. To kako osekethore ni manyien kabiro helb achiel cha ma gidwa ni wasom go semester 2. En gima ok nyalre. Omiyo kaka loch noluongo ng'anyo vijende nowuok nikech en gima gi associate god. Omiyo wakwayo sirkal pesa ni en pesa matin moloyo. To nineno aguche mochung' ne migawo mar education nitie treasurer, nitiere migawo mochung' ne labor mano machiwo return to work formula. Magi gik monego bed ni samwa wuoyo sani ni negisetiekre godo chon. 701.1 billion mano pesa mano gol mar chiwo ne pes somo mar nyithindo. To mano biro ne mbalariany en bilion 40.1. Ma pesa mang'eny. To samwa wuoyo sani ni en pesa ma poko reflect several accounts mag institutions. To katieko outpending bill en 624 million. Mago ma it is unclear. Koro gigi chochowa wapenje ni to sirkal pes magindiko nwa gi mwanena gi. Dak lecturers wanyiswa ni gimoro donje mfuko gi. To intere hiki maradi George. Anane hika maradek. Ine wiki maradek. Manyiso kama nani koro hawas moselal go samoro yudo nyalo dhi bedo matek mbele. Koko mano to idhiero lessons mapiyo makas kana samoro kaka jopuonjre ok udhi bedo koda thuolo mar somo yo makare. Kaka iwacho ga ni kimedo pi mang'eny e chak tiketho mit chak. Koro sani seche mochopo gi kaka wasewito seche go kapo ni gitemo riyo lessons go gidhi ketho quality of education monego bed ni gichiwo. To nyakoro mgajwange kinde mabende jopuonjre mago mag mbalariany mag piny owacho to ywago reyo mag ji giwegi to chaka gi mag winjo wega nikech ginto gidhi nyime koda somo ker ka wacho kanyo motelo ni biro bed kisidhe kondo higa ni dwe mar 11. Kalo sija bana nyiso ler uno dhi mana nyime gi somo yo makare to wache ng'ano ni ndi wachango kaka japuonjre mantiere school mano mar ji giwegi. Korka kono wato kendo wasomo maber and chenro mora mora rengo kaka ncho pange. Kata kamano an bende kaka nyathi ma this school kendo nigo wetene mamoko kaka jowadwa gi osewacho. Awinjo lit kuma antie, especially kaka nyoro ne awuoyo gi student moko from the University of Nairobi and yudo kan antie nyathi monjo graduate by December from the University of Nairobi but nikech lecturers ong'anyo like onge lecturer manyalo biro clear so that is processed mondo odhi e graduation mare. Koro yudo ka magik makelo frustrations. Ng'eni nyithindo an kaka ng'ama osebedo jagoro Mount Kenya kacha endi nyithindo ni kod tabu mang'eny
and iyudo ka sani ka ok ginyal dhi e skul kaka jok ma skunde mag sirikal, iyudo ka gidonjo e weche moko ma ok kel mor ahinya ne society. Iyudo ka gidonjo e weche moko ma kelo chochni e kind gweng'. En kata ka reports mang'eny kata kaka nyoro iwinjo University of Nairobi Kikuyu campus, ng'ato odhi olimo wadgi e kia olal kode. Koro gin weche moko ma ok ber sana. Ing'eni sama mind mar nyithindo are not engaged, then pachgi paro mang'eny. And again, onge janyuol jonyuol mang'eny ok gine capacity mar providing that facilitation ne nyathi, especially koro sani in a town. Gima ne okeli town moso main somo ok inyal timo nikech pesa onge ma sustain. Gima ne okeli cha ok itim, ok isomo in short. Koro okelo chochni mang'eny, but wan wafeel gi, but owinjo bedni sirikal kod the UWASU leaders mondo winjre. An adwaro blame the education ministry, kotelne kod Julius Migamba. Aneno ni mae wach mowinjo bedni gi sit down and giwinjre e gik minyal keti so that the lecturers mondo resume to classes, because king'iyo sector mar education en ochal ka gima orach kamoro amora. Nyithindo ywak, on the other side kiwuoyo kodgi help team, kibiro ir lecturers ichulo gi mathis, kibiro in the university management pesa sirikal nigi gopgi. Koro a lot of things are not working. Koro kwanyal bedo ni sector mar education, each and every sector nitiere chochni, onge kamoro amora maber, everyone is complaining. To ker kaka jal nyero kata mana japuonjre mantiere skul mano mar ji giwegi, bende ang'eni intiere kod osiepe mathoth kata mana jopuonjre weteni bende nitiere kod osiepe mathoth mag skunde mag piny owacho. In mago ok thiro sombo nikech ang'eni sani koro gin free, ginyalo timo gimoro amora. Un ma sani koro untiere kod lessons, bende nyalo mana ki skul samoro thiro sombo koso nyithindo bende nitiere nikech ang'eni nitiere kod osiepe to sani koro jopuonjre mamoko doneno ka koro gin free, ginyalo timo gima gidwaro to kindego un to dhi nyime gi somo. Okay, mano to timore, but ng'en te gima university setup nitie kaka iluongo be ni peer pressure and influence. It happens, but ng'en for the majority of the things or of the students masomo, anyalo wacho ni only a few are affected, manyalo bedo lured to that pressure mar ni odogo riwre gi jogi ma oneno ka jogi ok dhi school. But ng'eni koro kiduogo kone things are running very normally, but en gima kendo lit sana ka aning'eni ka nadongo naneno ka bedo lecturer ne tich moro maduong' sana, nikech magi gin jok mosomo mogo buk manigi lony kendo they are respected in the society. But iyudo ka kaka ncha neno Moi University, a lecturer mosomo who's an academician oidho witado ni is so frustrated ni poko chule, odwa no lwar piny, nyithindo biro chung'ie. Koro ng'eni that an impression ok okel gimoro maber ka lecturer mapuonje class ma is coming driving emoidho witado dwa lwar piny because he's so frustrated. Koro what about a comrade ma imiyo 16,000 mondo somo mane penjo maduong' nikech comrades bende gisani koro ang'eni gitiyo koda help mag gi samoro Steve gini biro bedo ka kata gi help no serumo o pesa matin ok pesa maber. Taka next Steve e kinde ma koro jopuonje mag mbalariany to koro sani nitiere ng'anyo. Akeni un kaka jopuonjre kaka jotend jopuonjre bende osiro ng'anyo mago mag lecturers nikech nano kanyo ka nochune gi siling bilion 3.1 mar mondo mi gitiek ng'anyo margi, to giwacho ni mano ken kaluwore koda winjruok margi, gin gidwaro omenda mana gidwaro mar siling bilion 7.9. Un kaka jopuonjre kaka jotend jopuonjre skunde makamagi mago mbalariany mago mag piny owacho bende osiro ng'anyo mosebedo ka dhi mbele. Okay, erokamano ahinya. Aneno kilonga ni jatend jopuonjre, but I want to make this one very clear. An achalo opposition leader. I'm not one of the official leaders of the institution. Natembo ringo ker mar Kenyatta University kachacha nikech wan gi delegate system, gi delegates gi jochiende gin gidwaro pesa, ok giyieri nikech nyalo telo. Koro ka gimoro onge fukoni giweyi. Koro an people's president mana ka gidenda KU kachacha. Koro bedo position miyo anyalo neno gik mang'eny. Ana interact gi lecturers mang'eny kabisa Kenyatta University kachacha, kendo gihera nikech ana wacho gimoro ka nitie, ka gimoro rachar awachako rachar, koro rating awachako rating. Koro kata kana luongo ng'anyo no kalunga ka official student leader ma KU, but along as a concerned comrade mapitia frustrations gi. I want to blame joma chalo ker Abich Kalos mose serve kaka official student leaders mag institutions wagi. Jogi spy Sharon,
ino kata kera bicho medo batikani. Donge eno one private university. Just listen. Okay. These people are spies. They Okay. work with the National Intelligence Service. Gidonje dierwa to sabotage our voices. Sasa mitemoni loso katanganyo ni idoka Subaru Xiaomi. They sell our souls. Gi shunyengwa kuchecho ni DCI. Kora another blame the student governing council. Mag universities te. They are all product of the failed system. Nowadays one give puppets in the name of student leaders. We don't have those vocal radical student leaders who used to speak like Kina Babu Owino, like Martha Karua during their time, like Raila Odinga, like Orengo during their time. Student leaders matinde yero, this delegate system manobedo introduced through parliament, gidwale, no ketho student leadership. Sani, 7 weeks without learning, denda lomachon, ay, made koro oserumo. To nikech wan gi puppets in the name of student leaders. Student leaders miluongo to cut deal gi government, miluongo to cut deal gi administration. Emomiyo kata lecturers or inyore. I've been in talks with so many lecturers from Kenyatta University and they really like whatever I'm doing. Kendo giwachono gibro chung koda ongera school ne wachono ginyalo suspend, giwachono ka return formula work formula margi noduogo, they'll protect me nikech I've been just advocating for the rights mag students. To student leaders mo year office one gi inauguration. Election one last week, election mar universities wa. Wednesday ni negitimo inauguration margi. The president mo year gi governing council no. We don't even recognize them. There's nothing they can do about student rights and welfare managed school. I don't know gimomiyo year gi Nintendo kaja chan ke chanto chutho I blame delegate system. Delegate system ni omiyo ose end up gi jotelo machalo kera wich Carlos kamae makata kana chung gigoya gi weche magalagala to behind the curtains edo ka gine molungi gi some ministries magena yes gigolo nyingwa ne loch gine matheko keyu magejo malungo nganyo koro one wegi nyithindo we are enemies of each other kiloso ma gipingi kidware chung gitimoni kama they want their puppets into those offices koro ano kan student leader mo official in school ana concern comrade ma feel gani and give that revolutionary spirit and I should advocate for the best. So akeni ker abich de wach nango nitie rem kamoro ainya nyane student governing council ingene gima timore ojo beni loch complain ka delegate system en mar Kenyatta University kende but my gimitimo across all the institutions and gimo mikelo yiero ni nyithindo or delegate system oyier ngat magidwaro koro ka loch girin chodhi yiero to loch oyudo kura ariyo mar delegates out of 54. It means ni nyithindo ne okoere okonyal ngeni. Let me tell you one thing, an kaka ngat mose koro kana bedo noere kata no koere koro wach mantiere ka en kaluore kod ang'anyo maket kod magi kore madwaro nyisi seyo an kaka ngat ma oseti office. There's always a problem mar jok maparo kaka gik moko winjo tim gi kaka ngat moseket kanyo mondo gik moko winjo tim. Leadership nitie to provide direction and discipline. Ineno, there's a way of doing things. Sani okowe wach sijui kia delegate system or something. What discuss wach mokelo waka en ng'anyo. And ere kaka wanyalo konyo wach ni. Sawa, lecturers was the strike 6 months. What needs to be done? The student and body as student leaders, but a student leader okomin ni litol in sikitero mana nyithi wegi endara. There are different ways maji nyalo bedo godo piny and come to an agreement. Ineno, we have different diplomatic ways magitimo gik moko. Oksate en TB mtialala kod rian. Kod ineno wadwa maloch en mobere en mar TB mtialala kod egin chodo kura ariyo. Ineno, but ntie gik mang'eny man delegates ng'iyo kuom ng'ato mondo mi yieri. Koro kipajana noni for example the UASU leaders, the current student leaders and the UASU and the government jogo winjo speak one voice, especially the student leaders public institutions. When you sit down and they agree on how this thing is going to work. Well, Constant Nwasonga gini no se megi 3.1 billion gitamo rekao billion. But with this, gin bend again parents. For how long are we going to wait for them? Mondo giduog back to classes mondo gipuonj jo. Wan be kaka nyithindo marito gini. Ineno. Mai wach monjo beni wan discuss ere kaka gini ere kaka wadwaro konyo situation ni. Wach delegate kod yiero mano wabro discuss chieng machielo topic
topic tigeni wach delegate kod yiero aparo ni Steve natemo lero ni kadinen student leadership kata mana kaka yiero student leadership kata mana jotend jopuonjre kin thuolo machon sani dina gisewuok oko gimakore mar sundo piny owacho mar mondo mi ochul lecturers kata kamano kapok awinjo pach George Steve ne nitiere gi gima nidwa medo mana kilere no I'm glad inyalo neno sense gima nawacho ma en otemo ring away from the sense atemo mana wacho ne osiepa the delegates say aonge gode gi problem but unlike to the old days mane wan gi popular kata universal suffrage kind of voting ne nyithindo pango line to yiero jatelo ma gidwaro mano da bedo kata jatelo ka ja second year de nyithindo dhi yiera ji because I'm the most influential student in this university lenga jatelo gima natemo wacho delegate system ni omiyo wayiero jotelo machalo Kera Beach Carlos he has served as the secretary general mangiso no en gi dual en voice kata mouthpiece mar nyithindo mang'eny inisomo kanye MKU kata KCA kuma some kacha but nikech ineno ko temo badhore ndi gima kelo ka to temo badho student leaders give special question ni penyo on student leaders what is their take on this strike student leaders man ko ka wono Sharon the official student leaders mag school ndegi ok gin dhano gin joma chalo Kera Beach kamae milonge office moro komoro timi 1010 20 to biro to wachno koro ng'anyo onge you and organize the strike I organize the strike pale KU ngie gima no luwo wachno student leaders machalo kode kamae ne gocho na toronwa threats kiko dhi ndara mano kase dagi kawo pesa ni koro dikawo pesa mondo we ng'anya kono ginano kabro kawo pesa I want lecturers back in their classes I want students back or resume classes gi gin kok gitemo kamano koro gipingi they have been poisoned koro that was my point pero kama na nyakeni George kaka jatend jopuonjre moyedhi Kenyatta University de wachna ko tende kod seyo market kod mali and delegate George pero kamano nikech ikon ing'eyo ni en sacha koro marari mokwongo daer mar chiwo puoch gi pak ne Mount Kenya University kuma abich some ni mar gin gi classes madhi mbele lakini kende wiye kanyo be daer mar nyiso Kera Beach ni penjo mani penje en kaka gisomo giwinjo nang'o to noka winjo ko lero kanyo maber bang'e maybe ang wach no maber nikech kaka joma somo no nego nyiswa ni wan to sani kama dhi kama gi kama to mar ariyo pesa ma jotiegruok wagi gomone en into two forms mokwongo nitie CBA ma 2017 to 2021 alafu mara ariyo nitie CBA ni Collective Bargaining Act chal kaka kuma wanyalo bargaining en kuma unyalo wuoyo ni wadwaro kama kata kama within timeline marom kama koro kano migi bilion 3.1 ok en gimoro makelo paro moro maliw nikech jogi nyaka ng'e ni gitiyo gi jok ma obet piny gi buk moingo igni 40 ng'at mobet piny gi buk moingo igni 40 kobiro ni dwa tiego nyathi more mbalariany to nitie point michopo makoro idili kode kaka the wise men in the society idili kode kaka joma pachgi liw e society to gimomiyo sani nyaka koro wabed gi riwruok nikech be iwacho ga ni oganda matin moriwre tek moingo oganda mathoth mokere kapo ni e mbalariany ma wantiere gi nyithindo nyalo riwre mar join lecturers a strike magitimoni tada nyisi Sharon within 3 days pesa no nyalo wuok nikech sirkal maber ong'eyo gima nyithindo nyalo timo to the sense mane loch temo bring in was whatever the system which is there nitie point moro machopo makoro nyithindo nyaka bed piny to gine kaka gin giwuon hinyogi kaka nakungo nyisi practicals ga ka okethore mar ariyo kopogore gi practicals ineno ka samoro body moko ariyo bedo neglected ka e chulo lecturers nitie body mochung' ne jotend universities the Vice Chancellors Commission VCC to nitie body mochung' ne remuneration that is Salaries and Remuneration Commission SRC remuneration en chudo migepe ariyo gi kaka okibedo engaged actively miyo be kumoro jopuonjrewa mapuonjowa kuonde tiegruok mopogore miyo nitie kaka kumoro kobedo balance koro going forward onego bed ni kelo gi into board the same way magisega kelo Ministry of Labor under the return to work formula the same way magisekelo migawo mochung' ne education somo Ministry of Education so I feel ni onego gikel migepe mag Vice Chancellors Commission gi nikech magi joma bedo appointed gi sirkal ker mwenyewe to kokelgi to nyalo kelo difference machielo mar adek en ni mgomo ni
komedo dhi kako medo dhi to the next time wanyalo bedo kae kwa wuoyo to kwadhi bedo ni wawuoyo kendo wi lecturers dok e school wadhi bedo kwa wuoyo wi circumstances mobiro kod gomo mobedo ni to kwadwa ni wachop kanyo nikech sani neno maber nitie ko pogore kata gi Kenyatta University kende nitie students mag University of Nairobi moko mano donje mijengo to sama kumoro ng'ato donje mijengo cha mashinde magitiyo go cha maybe eno ko tim career madhi gi gino machine ponono ne yako moro matuom lwet nyathini odhi dok ndiko gamo e school koro magi penjo moko manyaka wapenjire kaka oganda mang'iyo mbele to ji riwruok en ga gimoro ma very muhimu sana kwanyalo bet gi kera bich ginto anyise ni baba kumoro kamano kier matin lakini waduoguru kama watiuru kanyakla chieng' moro gini ne wawach ni wane orengo gini ma 1975 jok manokelo formulations University of Nairobi ka wane chiker masani mama Rach manokelo reforms e hostels in the late 1990s koro magi gik moko bet piny kaka joma pachgi liw to wanyalo konyre par Lakini George kaluwore koda yuarok mabende koro abich kanyakla kod Steve nantiere godo kaluwore koda telo mago mag jotend jopuonjre mag mbalariany di wach nang'o telo kanyo ng'anyo makoro sani nene telo kanyo to kadwa riambo ei telo kanyo delegate system nyalo bedo corrupt in many ways yani nyalo hinye e yore mopogore opogore abich osebedo siasa elewa siasa ni nyiso ni ng'ata chiel chung e skul mopogore kapo ni ne school of medicine ichung e school of medicine ka ine e school mar engineering ichung kanyo kine school mar somo education bendi ichung kanyo bang' kise chung miyombo ekitero we a specific place system watiyogo chal kaka system maloka Amerika ma congresses gi delegates ema goyo kura to eye kucho jomoko nyalo mi threat imiye threat ni kokigo kuma kama tinya timni kama koro komiye kamano chuno no ogoyo oko and just to congratulate Lodge for the previous year iga mokalo nobedo nominated gi students as the most influential student most influential nyiso ni in gi duol moro minyalo kawo ji mopogore opogore to be gino mano miye motisha moro mar chung position mano chungcha to gimano miyo results owuok unfortunately emo miya wuoye bi riwruok joluo ang'wen no chung joluo ang'wen kuse chung to kura mag joluo mane college kacha gin 27 pira kura gi kupoge timbe auchiel okunya wino te madebed ni jogi oriwre to gimak lwet lot kata debed ni jogi oriwre to gimak lwet jaluo machielo de giyombo gokinyi the first round jaluo doskoro seyombo koro pogruok no emomiyo ni winjo ka anyayo abich ni kata kuma wantiere wariwre uru ko lo kuonde mwapogre go wawachi ni jao mabe aja Kisumo ijawe mkeyu aja Kenyatta lakini kwa riwore to duoko nyalo bedo duoko maber aparo ni mano paro maleo dibed ni abich ntiere koda minyalo meda hinya kinde mabende George na sei ni penjo mabende da penjo no kiduoko makare kaka somo osebedo ka dhi nyime skunde mago mag pinyo mag jigi wegi mago mbalariany mag jigi wegi aparo ni aduoko labda bedo mana machuok matin e wachono awacho ni wan kaka jok masome skunde mag jigi wegi wan schedule wadhi kaka no bedo planned wan wasomo kata kamano waneno ne jowetewa masome skunde mag sirikal uruma kod waneno ne gi like gihinyore nikech ok gidhi class manyiso ne gin idle mang'eny koro keto gibedo gi paro mopogore opogore ing'eni ng'at ma is not engaged Sharon comrade for example joma nyiri mae sama period matin ni wadhi neno jok ma obedo jonyuole mang'eny mogik nikech en gi free time then misonia some of them especially kaka jowa mag joma nyiri koonge gimo cham chuno nyaka many ng'ato monyalo dhi bedo godo for that time mondo sustain janyuolo bende okram nan kinde manyiri kende nigi kech koso joma nyiri kende chuo bende nigi kech lakini apenji kawuono kiketo wuoyi tiketo nyako kae nyako ka onge pesa odhi timo nang'o gimodhi kuongo pare pache en ni onyalo mostly wuoyi kete lakini ng'ama kijana inyalo wuok idhi dhir mkokoteni street kacha chande ineno weche ailagi koro at the end of the day ne jowa masome skunde mag sirikal kok waneno gini maber or ka ng'anyoni o proceed then it means ni wadhi register
jogo ma oweyo sikul, the school dropouts, mag jok ma dhi weyo kata gidhi diba chuny ji dhi ol nikech joge gin namba achiel gidhi ga long holiday giduogo gibiro e school. Nitie jowa mano join kata the new students ma pok o join classes nyaka kawuono, ma ng'ama nosomo for around 14 years or 18 years or something mondo be university nyaka no join samoro no usne kata lo usne dhok and everything mondo be school nyaka no join, manyiso ni jonyuol ne kata jok mano solo ne rambi mondo be university pok oneno ber mar gima no kele cha. Kore nyaka ne kele en tich nindo and other things. En ng'ama pok kose dhi lecturer mang'eny diriyo didek moko eri neno. Koro mae ok okel ranyisi maber, especially ne kuma Kenya otimo ok o align even with the vision marwa mar education of 2030 ineno. Koro wano sani gima nyalo wacho ni wanyalo put aside our differences kaka jotelo mag universities mondo wakamuru and speak in one voice so that we find solution. Wari record the WASU leaders mondo we come to a solution. Wagnyis ginia useng'anyo, you have been hard, but this thing okonyal prolong this way. Let us find for an amicable solution. To solution no koken sani to udwa find karango nikech don no ka koro ng'anyo bende osedhi aminga par ne jotenj jopuonjre e mbalariany mopogore me okang' manek bedni uloso gi dwol achiel mar mondo mi koro keruok kik bedi. Koko kamano to ang'e ni first years be nitiere kama tek nikech magi gin nyithindo mane ok odonjo e mbalariany kod Mgajwangi kidi ma koro ng'anyo na chako. Moko kuom gi bende nyien e bombe mopogore kani wuok Kanjira kocha samuri bire boma ma Nairobi kinthuolo mokwongo aola mag Mbese bende nitiere. Kwalo se kotende kod aola mag Mbese. Akani Steve George kanya nikech koro in koro keri nitiere school mar ji giwegi somo osebedo ka dhi mbele. Akani first years timo na gin nade sikul nikech magi jok ma koro kani timo ne orientation moko kuom gi kata kia alwora mar mag skunde e kintu aola mag Mbese peer pressure bende nitiere. Akani Steve madiwach kotende kod wach makamano. First years ne nyithindo mana kodonjo mbalariany adier kata nyoro kane wan kod ndara nangero gini unung'eno pod ununa jo form 4 ngeche ubiro e mbalariany to puonjo jumbe ariyo mabe pod ne kikacha mathin to ng'anyo biro koro un pod un kata gi much mar high school cha to natemo ng'iyo ka life gi dhi mbele to ido ka nyithindo gi maonge talent chalo ball games go they are very idle kendo gidonje sherehe kabisa. Moso ayuago nyithindo mane long Thika Road from UN to Thika MKU ndani huko. Idoga nyithindo gi sherehe sani clubs na Thika Road shika nke first years gibedo misused kabisa. Anna poda kwaya kabisa. Ka ng'anyo ni pod dhi juma mar boro ochiko kata par. Ka school ok brogolo barua mar tero wadala. Wan kaka nyithindo obro temo dhi ndara. Ngech sirikal makani kata wacho ni wati gi diplomatic way but sirikal nito winjo mana dhienda makoro dwaro mar mondo mi teru dala mar mondo mi wakwaya ni kok ginyal olor school nge nyithindo hinyore kae moko sani kana kono gino nego adhiro dala giwacho na dhi dala kilo dhi kendi wano kwadok dala nikech gisefwenyo ber town e yo magala ma janyuol ne ok dhi hero an awuoyo kar a point mar janyuol. I really feel for these fellow students get sama kono gino gidhi dala anano kaka gikethore ka jaja. Koro an gima nyalo kwayo ka student leaders wa then was representative be universities wa gibe moko week moso man KU gin week lecturers wenyewe wanajaribu but was representative what are they saying? I've tried reaching out to them but ito kagitelegea tumari moi maseno kategno kabisa. Koro an gima nyalo kwayo student leaders une makoro nyalo kawo gini un wegi ukaw gini kaka personal responsibility mondo mi luong konyro lecturers gi duoge class ngech kawo kwatimo kamano serikal ochajo puonjewa jombe abiriyo gi kapok giyud chulo gi msara ma gidwaro ngo serikal ochajo puonjewa kabisa. Gima dano kwayo student leaders wa wariwre uru gi lecturers wa whether gidwaro kata ok gidwaro wadhi uru wa express frustrations wa endara kwa block Thika Road cha kata mana siku 3 peke yake odiochienge adek kwa block Thika Road from morning to evening. Serikal the fourth day serikal biro longo jopuonjewa magor neno ni jopuonje mag mbalariany ng'anyo magisebedo ka gitemo serikal ok winji samoro koro ng'anyo mag jopuonjre mag nyalo aneno ka ne gigore ka KU ka chano kata mana kama seno lecturers miela TikTok serikal wie tek egine koro gitiyo gi the National Intelligence Service to prevent students from joining ng'anyo to ambe ada kono gino okwadhi timo kaka gidwaro no karo gibro nego wanega but what I make sure near by Monday
kapod onge return to work formula maber ne lecturers wagi, one Monday wabro bede ndara nyaka Thursday, then Friday wabro golo memo matero ji dala nikech koro osehinyore. To George, dibed ni ng'anyo mag mbalariany mago mag jopuonj mag mbalariany sirkal ok winji, mag jopuonjre ema bende gibiro bedo ka giwinjo. Pachi kotende gi mano gi wach mag peer pressure ola mag mbese manyaka gi sani dhi nyime skunde mago mag mbalariany mag piny owacho. Erokamano. We achak gi ola mag mbese. Mokwongo ni penjo yawuoyo kotienore gi joma nie ikgi mokwongo. Mae kaka chalo. Anya paro ka nyocha wawito baba wik mokalo cha. Nyocha wa organize kaka joluo man Kenyatta University kata kotel ne giloch. Wa organize chenro mar moko msuma. Anyisi ni turnout mar chenro mar moko msuma no ne duong' manok wa expect. Ne duong' maloch nyalo nyisi kae. Mathi karudo chung to gima ne otero ji e dhoget kacha ne en ywago baba. To ne en gima ne wapango ni nyalo mana bedo kuom dakika 30 kata 40. To ne en chenro manodhi kowuok saa 12 nyaka saa 3 gi nus otieno. Ji nowuok mang'eny. Ang'o miyo anyisi mae? Mae nyalo anyisi mondo mi nego kaka ji gin lazy sani. Onge gima dhi mbele. Gin lazy kosa idol. Idol both. Gin lazy kendo gin idol. Daero mar nyiso gi ni nitie gik mang'eny manyalo keep busy. Kapod in japuonjre e mbalariany kacha. Ok onyiso ni gimi biro somo no kende emisomo to giko maisha orumo. Ntiere e-books, books mantie online. Gidhi at 5 shillings. Inyalo donjo kacha ti isom book ma otienore gi gimi hero. Wach ni hero gige pesa. Inyalo donjo kacha ti download buge mag pesa. Ntie nyoka moko magin free. Inya tiyo gi public wifi. Ti donjo ti ige download book ma deal gi gige pesa keja pesa. Kin ng'at mohero weche siasa gi weche leadership. Inyalo download buge ma deal gi leadership, how to influence friends and people. Ti som buge gi. Magi dhi keep busy to kendo dhi miyo obwongo ni yawre. Nikech yudo ni ojende masani gima joma chamo gima dhi e igi. To daher ng'ayo gini sami chamo madhi e igi, cham madhi obwongo ni bende. Nikech obwongo ni no e gima kise feed to result to gima ng'at mibedo. Kata kuonde ma wantie mag tiegruok gi, watiegre nikech wapidho obwongo wa. To obwongo wa no obwongo no be emomiyo Sharon ni kuma nitie kodwa sani kae. Ineno. To mar ariyo koduogo kuom lecturers strike gi kako kwinji kata kiwinjo, sirkal be osebedo gi seche moromo. Wige 7 is not a joke. And then university oken kumoro man wan gi after. En kusedonjo tu somo kuom jumbe madhi 13 kata 14. Seche moko be onyalo dhi 3 to 4 months to tiego. To koro sani kae wane juma mar 7. To kawuono kende en tich 5. Manyiso ni wadonje juma mar 8. Gini kende oseketho seriously. To ka students, for example, Mount Kenya University kuma beach nitiere. Jotiegruok man kuno gin nyithindo 60,223. Makigola beach sani koro gin 60,222. Inyalo tiyo gi portal ni confirm that number. That's a very huge number. To mbalariany ma Kenyatta kacha, main campus kende, nigi nyithindo moingo 75,000. Mano nyiso ni nyithindo gi kuonde ma gintiere, onge gima constructive madhi mbele. Tiwacho ga ni e piny kaka sama pod wangima kama, mae sama onego wa use potentials ma wan go. Ka nitie ja mpira moro mohero weche mpira, mae sama onego time nonro madhi gi weche football mondo omed jiwre mbele ka mbele. Nikech e piny ka iwacho ni kapod nitie kuonde 3 monego ng'ato wuothe. Ng'ato onego wuothe e osiptal, ng'ato onego wuothe e jela, to ng'ato onego wuothe e kaburini. Kiwuothe e kaburini, ibong'eyo ni onge gimoro amora midwaro e piny ka mopogore gi ngima. To kiwuothe e jela, tibong'eyo ni gimigomboga mogik en mana bedo huru no, bedo free. To kidhi e osiptal, tibong'eyo ni onge giminyalo nyiewo e piny ka mopogore gi afya. Koro sama pod wan gi afya maber, mae sama pod wanyalo bedo gi voice mwachiwo to the government. Wanyo nyiso gi ni oyo sirkal watemo wuoyo kama lakini wadonje ndara wane kunyalo winjo wagi ndara ka. Nikech so far diplomatic methods have been there. Gin weche wuoyo gi ji osewuoyo. To mar ariyo ka hinyruok bedo kuonde mopogore. Quality of education. Sani kata ng'ato watiegre e engineering, en semester mokwongo dhi karumo gimong'eyo onge. Daher mana ng'eyo ni abich timo course mane. Mondo nyiso ni course motimo ni gin gi semesters 3. So far, ere kaka obedo beneficial. To modhi sidho gudu ni be first class chamre.
gik moko kailago mago gin discussions moko ma tero wa kumoro mabor kose nade abich dwakana batapane motelo ni wacho ni dhise wacho kosi ni aya isensa joji kosi mitimo gi wach ni mogik watieko information technology en nango gi dhulu loji weche mag tudruok ICT tudruok no ema koro na ero mane wanyise to bende dhisidhi godo kondo wacho ni first class ineno ka hata wuok e second now mabende congratulations and mane timo maber gi semester sadek kendo achako masters kina achako masters ni koro ka poko sidhe kondo aya abich gi wach ni mogik wadaro mar mondo mitiek wachna achiel mokwongo en ni kaka jopuonjre masomo e mbalariany sani piny tinde oloko ma ok ndalo moro machon ma ng'ato ne dhi university mondo itieki ndiki yud tich maber change dala and ginanwayoga pile nyaka wabed jok ma in as much as lecturers ng'anyo wamany gimoro ma constructive mwanyalo timo to change the situation work things kata kobed obed farming or something watime kaka ng'at modhi university kik watime atima kaka jok ma jonyuolwa machon man dala kaendi wakauru gimipuonjo e class the theory mondo wakete into practical work and tu kaka sani kaka ng'at mosomo weche mag ICT Kenya sani is adopting the cryptocurrency and the digital the blockchain world and emomiyo kaka for example tie kuma tiye and wapuonjo ji especially nyithindo mantie mbalariany weche mag kaka they can earn through they can leverage themselves through weche mag cryptocurrency and digital skills koro watiyoga gi Nuance app wapuonjo nyithindo kaka ginyalo loso pesa through that and kaka ginyalo adapt to this technology to nyithindo masani koro nini gi sani en ang'o minyalo nyisogi nikech koro kaka George nowacho ni gin lazy kendo gin idle ma ikinde mana mapiyo piyo ma bende nyalo nyisogi puonjogi tije minyalo yud through online yor mbui na nyithindo manena sani madwaro learn especially weche mag the digital asset kaka nineno ker marwa ne o pass that bill it means sani en gima is so regulated and within the laws mag the sirikal they can reach out to me so that anyalo kawo they can get to my contact mondo wapuonjgi on what's going on there to ma ok nyal go the digital currency way kad mana kaka sewacho let them think weche mamoko kata bed mana pidho gweno or any other thing let them do something constructive so within this period kapod student leaders and the WASU and the lecturers and the government find an alternative kaka ginyalo dhi class kik wadonje weche moko mag chochea kata manyalo richo ngimawa ero kamana ine wacho pidho gweno macho ne gida pidho gweno e hostel koso gweno ida dhi pidho kamano Steve giwachni mogik bende kinde ma bende koro kata mno juju puonjre weteu mar mondo mi wuog oko mano mar dhi ng'anya paro ni magi kinde ma bende unyiso kata jopuonjre mondo wuog oko ong'anyo mamuol nikech wacha no ng'anyo mag mbalariany kaka timore samoro kethruok mago mag mwandu waneno bang'e waneno ka obila kosewuok oko mar bayo iro malungo wang' jopuonjre hinyore e kind mamoko giwachni mogik kodok kar ka ng'anyo kanyan pod adhi siro ng'anyo kendo adhi kwayo nyithindo te ni kwaluongo ng'anyo tok wuok tich wuoguru oko wadhi e ndara apero ni wadhi skul kendo wang'eyo constitutional right gima chik dwaro kwa dhi e ng'anyo kik watingre gi kite just carry your flag ting pi for tear gas tingeno nyaka bed necessary e ng'anyo wadhi ure ndara kik waketh mwandu jomoko kik waketh geche jomoko wadhi uru wachunga ndara cha nyaka godhiambo for ndalo adek then sirikal biro winjo jopuonjewa kik wayuru jopuonjewa thagre ka githagore nikech kata sani naneno ka in most institutions security mag school harass jopuonjewa mosomo kabisa kata ka ne ng'iyo keyo kacha nitie video moro madhi viral kuma security ne harass lecturer wa moro mamiyo to ne ok en picha moro maber kabisa kwaling wan kar jopuonjre to jopuonjewa gi be hinyore kabisa akwayo nyithindo mawinja kawuono ni kwaluongo ng'anyo to wuok tich ka return to work formula no dagi donjore wadhi ure ndara waluonguru wakonyure uru gi lecturers wa mondo mi ochulgi pesa to the general students and public adakono ni the enemy magu kata momiyo pod koro ng'anyo ne dhi nyaka juma mar 8 en mana student leaders wan oyiero student leaders masani ok gin dhano gin jomiluongo to cut deals akwayo kabisa it is not a must no official communication nyaka wuogir student leaders moyiero kata wan gini gi akwayo nyalo winjowa kwaluongo ng'anyo uguru oko odho adhi man rights mag jopuonjewa then kidok e kuom gima ng'ato nyalo timo advice and stuff
ano kadhi advice ng'ato ni sani koro ka jaka wash an ngina loko gari tika ro kacha adhi mbele gi loko gari aseloko gari jumbe 7 ng'eyo lweta sani lweta gini gi ol kado kata class adhi ndiko tama ada kwayo ni kata kani in gi side hustle moro it is high time we stop side hustles wa wasatemo engage ourselves ka joma nigi lony ka joma somo to gini koro wuok e lwedo akwayo no wayoro tije wa mano watimo wadhi ure ndara wadogure class some mano kelwa Nairobi kai to kwa wadhi wacho ni koro George dhi pidh gwen e hostel abich di puonj ji IT wadhi wil gi somo kar wadhi graduate gamani ana am against that ana kwayo ji niya wayoro amba dhi we ka wash maka matimo cha wadogure ndara wakwa uru serikal mondo duognwa jopuonje wa classes mondo wasom moda graduate sa ringo kabisa hero kama nenya George tikno twak koro giwachni mogik giwachna mogik mokwongo adaro mana wuogi e mbalariany mag sirkal e mbalariany mag sirkal kwan jopuonjre man kanyo gin 682 inyalo mana miyo e public domain koro kwan ni en kwan man malo kabisa to jogi kuma gintiere sani kuonde ma gineno wae ochopo sama koro gini osekethore to kaka omedo kethore ni ok wanyalo weye odhi kamano nikech wang'eyo gimokelo wa Nairobi ka mokwongo en somo to mar ariyo en romo gi ji mopogore gi dho ngere wacho ni networking to kapo ni en nyayo ng'ato ni gima dotim kata gima kik otim an mokwongo akwayo mana ni kumoro amora ma intie nyaka en sure mondi ni afya ni ber nikech ka afya ni ber no be ka wanyalo kata chopo e ndara gi energy moromo to mar ariyo anytime kata ma wawuok ni wadhi timo gimoro kapo ni nyathi manyako ritri to koromo gimoro sa 12 man giri midhi chamo to donje ot kinyathi ma wuoyi in be ensure mana ni by the time ma gimoro wach ni saa 2:30 kata saa 3 in e odi kumoro isomo giri moro kata itimo research moro ka gi kacha nikech sama ng'anyo dhi mbele ni nitiere timo nonro research institutions masani bende obedo backlogged onge gima dhi mbele koro seche mowuoyo gi sama koro nyalo timo go gik moko nyalo ga timo ka classes dhi mbele maka poni classes duogo sama jopuonjre duogo e school to in gi seche moromo mar timo giminyalo timo to kuom joma nyiri nyocha neno moko yawo laundry kacha to ber malich ko unyalo yudo gimoro ma kata nyakelo ni 500 moro odiochieng owinjore kendo ni kare koto ng'ama wuoyi be weekends gi e time moko ma be inyalo bede free kosenari kinyalo dhi institutions there are a lot of events going on CBD kar inyalo luongi e bura moro kidhi kacha tichiw pachi moro matin ma in godo gi kaka pachino inyalo monetize obedi omenda tichiwo kacha to jogi nyalo konyi you never know ng'ami wuoyo godo to mogik ka tiko godo en mana mar nyayo yudhe gin joma pod nie mbalariany gi joma kore kotieko gi joma dhi tieko ka abich gini ni kumoro amora ma intie gima nokiket mokwongo en gima igombo ga timo cha gima Nyasaye nochweyi ni mondo itim inyalo bedo ni somo IT nikech Maseno University to IT is a sublenya kosango topa mimediga ni babu timo education medigi IT koro jika abich kama wanyayo gini e 3 system romo gi founders mosebedo in this industry for quite some time to mogik en goyo niero kamano kuom bedo kodwa okinyi masana alafu to gi wuoyo gi jonyuol man dala kucho lemne uru nyithindeu ikia gima nyithindeu dhiye moko nigi dangni mag paro moko bende chandre kabisa koro lamo gino nyalo tayo nyithindo kuom ndalo mathoth adira makende hagunero kwa nenya kuom twak kodwa okinyi makawuono Steve George kanyakla koda bich kuom yudo thuolo mar twak koda nyikwara Mgajwang kendo jiwo jopuonjre wecheu kwak manyakora Mgajwang ng'anyo mag lecturers en ng'anyo mabende pod wamng'iyo otieno okinyi gotieno nyakora Mgajwang ka bende ng'anyo makamano donje e jumbe mano mar 6 iwacho ni dwe achiel gi wiye ka lecturers osebedo ka ng'anyo jopuonjre winjo sigandgi kaka gisebedo ka gihinyore skunde mago mag piny owacho ne jopuonjre ana kama na thuolo mai kinde makoro network mbui kike donjo godo mane TikTok, Instagram, mini post ti miela kanyo mbui nyalo konyi e weche mopogore yene mar mumne tike kanyo dakika na 7 tok saa 2 mano mar okinyi chenro mabende biro bang' ma en chenro mar ng'ejo thumbewa okinyi makawuono Solomon Atito odayo dho Tom Kodiyo bende ng'ama Tom Kodiyo en mai kinde manego bedni koro ng'eyo nonro mano mar Tom Kodiyo ema bende wi godo gi sani warade chenro mar mbako romo chakro saa 3 mar okinyi nyinga Sharon Ngao.